Ma Siaya kama rawere mawuok e kaunti ma Siaya ogolo ng'ur ewi deko mar moko kuom chenro mag dongruok mane ochaki gi gavana machon ma kauntino Cornel Rasanga. Rawerego wacho ni chakre gavana James Orengo kaw telo mar kauntino, moko kuom chenro mane ochaki kod Rasanga kaka gedo mar paw tuke ma Siaya kod tesen nyamburko pod ochung' nyaka sani. Kotelnegi gi Stephen Odhiambo, rawerego nonyiso chich margi ni nyalo bet ni ng'ur ma piny piny e tend kauntino nyalo bet ni rocho moko kuom chenro mag dongruok e kauntino. Giwacho ni kaonge lokruok moro amora e ndalo abiriyo mabiro, gibiro bago ng'anyo kendo ok gibi chulo osuru e kauntino. Wach momiyo wan ka mokwongo en wadwaro ni projects mane oket Nalego Usonga mancho ogol i budget ka to nosekadh boseket pesgi nyaka los brum botim duto. Uyie koso ok uyie? Sani ogol pesa e project mar gero stadium ma mano watamre. Watamre kose ok watamre? Wawacho ni mondo oduoknwa ng'ano pesa mondo stadium orum mondo yudhe oyud kama nyalo time exercise talent margi. Usiro kose ok usiro? Wach mar wach mar adek wach mar adek mwanyiso James Orengo en ni wadwaro ni stage ma Siaya stage ma Siaya oket pesa kuro mondo stage ma Siaya otiek mondo jowa yudhe kaachiel kod mine oyud kama nyalo lokie ohala mondo Siaya obed maber. Ber kose ok ber? Wawacho ni wamiyo wakwayo mokwongo wakwayo James Orengo gavana ma marwa ni mondo oketie kinde gi deputy mare obed maber mondo tich otire ni jopiny kaka ne gisingo. Mano wach mokwongo. Adier kose ok adier?